Mano ywak kansinde manotiyo e kinde mokalo chien. Nyakwa Ramogi, nasingoni ni tinende ni wadhi bedo kod chenro mar ng'e gwengewa. Ing'eyo ni joluo ne nyalo chako nying gweng' moro, nying ma kata kipenjori tipenjo to koro ng'ama nobiro kod nying ni to noparo ang'o e kinde manochako nying ni. Odiochieng' ma kawuono kata otieno ma kawuono Nyakwa Ramogi, e chenro mar ng'e gwengewa en achiel kuom nyinge manochaki sigande idhi winjo gi ler mare kowuok kuom oganda mawuok e gweng'no. Gweng'ni iluongo ni Sianda mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigande nochakore e yo machalo nade to nyaka gie sani sigande oting'o ang'o? Wawinjane chenro ni mar ng'e gwengewa kolosnwa kod Millicent Odhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu kuma kawuono ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Sianda. Ka iwinjo nying kata kama iluongo ni Sianda, ang'o mabiro e pachi? Wago ane mbaka gi jodak ma Sianda wawinj ani to gin to giparo ni ang'o manomiyo ochak gweng'gi ni ni Sianda. Gima ang'e kuom gweng'wa ka en ni Sianda kaka ne nying no obiro, ne jogweng' puroga to line ma piny ni ema ne gigike tie ndara. Koro ka gisegik e tie ndara, koro giwacho ni gigik e sianda mar puodho mar puoth gweng'gi no. Koro mano nyiso ni emomiyo nochak Sianda ni ochak gweng'ni ni Sianda. Sianda nochakore gi lewni machon moti mane iluongo ni kaki. Koro kaki no kane ne oseti to ne yware gi pieri piny ne sikunde onge slab manool. Koro ne giwacho ni Sianda nikech nyithindo ne yware piny e lowo nikech piergi ti pile. Gweng'ni nochak ni Sianda kaluwore gi jodongo machon ne pimonwa ni ne ipuro to ne gipuro puothe to puothe ne rem e tiende kacha. Koro tiende rem mar puotheno emomiyo nochake ni Sianda. Mana kamano, bang' winjo paro mopogore ma jodak oselieko koting'o kod gima giparo ni nomiyo ochak gweng'ni ni Sianda, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach ma dine mi chak gweng' ni Sianda kowuok kuom jodongo mane nitie kane gweng'ni ne chakore to ne ochakore nade. That area ne gichake Sianda nikech kane joma puro, joma chon puro, to gikoni make gi sianda ne kuno, wan wamake gi yoka malo ne koni. Omiyo ne en joma chon mane puro e puodho to koma ridore moling'ore no mogik e aora niluongo ni sianda puodho. To kachakore gi malo to koro iluongo ni wi puodho. Koro chake uru gi e sianda ne kuro, wan wachake joma chuo ochake gi malo yo ka wiye. Mano emomiyo nochake sianda. Bang'e ne nitie river, swampy place miluongo ni Togo. Togo no ema no ogolo aora miluongo ni Sianda. Noa nene swampy place momiyo Sianda no mokete daraja manolos gi jo German. To gweng'ni ma Sianda, humbe landore kod weche kata timbe mage. Tije mwatiyo en tije mag to kidi, jogweng' to kite, gi pur be gipuro. Gimomiyo ji ong'eyo Sianda koro en joma nochiwo lowo mogerie skul koro wang'eyore kaka jo Sianda area kendo waseyudo skul secondary kaka jo Sianda, primary kaka jo Sianda mo produce joma mosomo modhi e skul mamoko koro engineers. To bende nitiere dongruoge ma jogweng' ma Sianda nyalo kwano nyaka ne gweng'ni chakre. Kunde ne tin, ne wan mana gi Sianda, to Sianda nonyuolo Kawino Primary, onyuolo Ulalo, onyuolo Wandega, osiptal be nitie manochakore, wan gi Riat, wan gi Mainga. Yore yore bende tinde olosore nyaka ne devolution chakre. Wan gi yore mabet beyo beyo. Wan gi technical bathe ka, Sianda Polytechnic, wan gi St Gabriel Seminary, mano be mana e bwo Sianda, wan gi Sianda Primary, wan gi gik mang'eny mwanyalo siemo. Stima bende nitie lakini pok ochopo ahinya e gwenge but nitie stima. Ndara wan gi mar lam. Sianda koro osekelonwa headquarter mar administration headquarter, our police post, education wayudo machiegni. At the same time, pi be wayudo machiegni. E kinde ma jogweng' ma Sianda kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem kod kwayo mage ma gin go ma gigombo ni komed kel e gweng'ni ma Sianda, to Sianda biro dongore ma mitni chal kod gwenge mamoko. Insecurity be rach, ok ber ahinya. Though police nini police stations osekelnwa area ni, koro medo konyowa matin matin, lakini pod ok ber ahinya. Gima wanyalo gombo kwayo ni mondo security omiwa maber. Sianda ka security pod rach, although ni wan gi se, wan gi chiefs camp, kanyo nitie polise moko moketnwa kanyo, to pod ok ober ahinya. Koro wanyalo kwayo ni mondo security obed motegno. Bende wanyalo kwayo weche mag skul mondo med ogernwa kata mana college kata TTC moro kata TTI mondo Sianda obed gimoro manigi skunde mabecho, colleges. Nyithindo barua gi kwe kor gweng', bung'adnwa rieko nikech un e jorieko manie oko. Ma gima awacho ni awacho adiera nikech kiny omak gwen ng'ato, kiny okaw puoth ng'ato chiel ka in ikia ni chielo puothi. Gima daherie that center kasewa gi jowetewa ni wabedie gi health center nimar population koro nitie manyalo dwaro treatment mag nyithindo. Kendo daher ni kaber to wabed gi water pump mapping area no be dwaher ni obedie o street light and light station, power station mabiro serve staff man kanyo kaka polise maonge shortage mag electricity power. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor ahinya nikech sani kilimo kata ka iwinjo nitie gweng' kata skul ma iluongo ni Sianda to ok ibi bwok ahinya nikech koro in kod lony kod ng'eyo e wi gima ne omiyo ochake ni Sianda. Omiyo med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech ka ema juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.